Oganda jo Kenya medo jiw mondo mi odonji okumba mar thieth mar SHA mondo mi gibed kod yot yudo chenro mag thieth. Jagoro mongere migawo mar thieth Dr. Ouma Oluga gi nyawadgi ma ochung' ne arita kwe Dr. Ramogi Molo okwayo jo Kenya mapok oyudo thuolo mandikore okumba manyien mar SHA mondo mi otim kamano mar yudo thieth kaka owinjore. Gikone sirikal mar Kenya kwanza ni kod chenro makare mano ni oganda jo Kenya yudo thieth e kuonde ma giwuoke e gino mano omiyo kel okumba manyien mar SHA. Hapa Homabay karibu nusu wameingia, asilimia 44 ama 44% of the population here in Homabay have already registered with the Social Health Authority. Mimi nataka kuuliza na pia nataka niwaombe muende muulize huko. Hii asilimia 56% hao wenye wajaingia wanangoja nini? I look at the status of registration across the country. Homabay is ranked number 13, which is commendable. But at 44%, we can do better. Every Kenyan deserves an acceptable, an available, an accessible, and affordable quality healthcare. And that is why we have SHA.